Migago odiochieng' ma kawuono wakwano mana seche kende to iyawo dhoudi kuonde luto ombulu e kaunti ma Migori. Yango ni to ikruok ma IEBC oseketo chalo nadi kotenore gi weche mag chwalo gige luto ombulu to kod weche mago motenore kod arita kwe. Chal nang'o e kaunti ma Migori. Erokamano wawinji makare nyaka sawuoyi pod wantie kar riwo ombulu mano mar Maranatha Hall kama bende ombulu duto e constituency kata kach bando ma Suna West koro ibiro riwe. En kanyono ma bende Suna West oting'o kuonde ko mag luto ombulu kata kuonde ko mag wards maromo 4 duto e kaunti ma Migori. Machiel kuom gin Baragana, wan gi Wasimbete, wan gi Wiga kachiel kod Waswetatu. Kabende ma nyiso ni kuondego mag luto ombulu duto te apisas ma ochung' negi e kach mbudani nyaka sani ko nitiere e kama kora wuoyi sani ni kama bende dakika machuok mokalo gisekawo mokum gigo monego bitiyo gi gombulu ma oting'o masino ma yango jo gombulu kata kiemskit kachiel kod otese ma idhi tigo e wechego mag gombulu. Sama wuoyi ni king'iyo toka kanyo ng'engi koro wuotho dhi e hall kama chielo kama bende koro gidhi kawe sandukego ma onego bitiyo gi chino mar gombulu. Kasama wuoyi ni igeno ni dakika machuok kochakore sani gidhi wuok kae mondo koro gidhi e kuondego ma iluto ombulu duto e gwenge mag Suna West maromo 116 e gwenge mag Suna West mangima. Chenro machal koda mae bende dhi nyime e kaunti ma Migori mangima. Ka bende e kaunti ma Migori mangima wantie kod kuondego ma iluto ombulu maromo 1,017 kama nyiso ni e giko mar odiochieng' ma kawuono igeno ni apisas go mochung' ne chenro ni mar tayo chenro ni mar yiero dhi chopo kuondego mag luto ombulu duto mondo koro mi oganda thuolo mar luto ombulu koro odiochieng' makiny. Okinyi ma kawuono ne wawuoyo kod apisa mochung' ne chenro ni mar tayo ombulu e kaunti ma Migori Ben Musaid mano wach ni chenro mar ikruok koro osedhi makare e kaunti ma Migori mangima. Ka bende midhiambo ma kawuono igeno ni kuondego ma luto ombulu duto apisas go mag duol go mag IEBC ma oting'o mago mag presiding officer kachiel kod jolupgi ma bende kaunti ma Migori mangima romo 234 dhi bedo kuondego kaachiel kod karende kata clerks mochung' ne chenrogi maromo 6,102 duto e kaunti mangima. Weche mag arita kwe nyaka sani koro osejiw. Ka bende kidhi kuondego ma iluto ombulu kata polling stations duto moro ka moro nitie kod apisas mag obila maromo 2 ka kuondego ma onego bed ni riwe ombulu kata tallying center bende dhi bedo kod apisas maromo 20 ma nyiso wechego mag arita kwe nyaka sani koro osejiw. Ka bende dakika machuok wageno ni apisas ma dhi tayo chenrogo mag yiero kuondego mag luto ombulu dhi wuok kama koro ibiro riwo ombulu kata Maranatha Hall ka gidhi kuonde moko. Chenro mag chal koda mae dhi kuondego duto e konde ma Migori. Bende duolni mar IEBC wacho ne iko kosebedo makare kata yorego ma kodwoko ma idendo kaka result transmission e konde duto e kaunti ma Migori. Ka bende apisa mochung' chenro noyango ni gintie kod simbego motigo lony manyasa milando kaka satellite phones ma idhi tigo e kuondego duto mar ombulu kata tallying centers e kaunti ma Migori. Bende dhi konyo poni wechego mag kor lwasi kata wechego mag lony manyasa ni ok obedo makare dhi konyo gi makare e gwengego mag Migingo. Be nyaka sani giwacho ni chenro mane ni koro apisas gi koro chopo chulano be nyaka sani koro dhi nyime. Ma bende ne oyango ni apisas go mag obila dhi kowo apisas go mag duolo mag IEBC ma dhi chopo chulano mar miyo oganda jo Kenya ma chulano maro 47 thuolo mar luto ombulu ka oromo odiochieng' makiny. Nyaka sani koro pod wantie ka kwadwa ng'iyo ni to e giko mar odiochieng' ma kawuono be duolni mar IEBC dhi bedo oseketo ikruok makare mani kiny ko oganda chopo kuondegi mag luto ombulu gibedo kod thuolo makare mani koro gido thuolo makare mar gombulu. Bende duolni mar IEBC bedo koro oseyango ni e kinde mokalo ne kama sine miyango go jo gombulu kata kiemsket moko ne bedo gi ng'ikruok kata kamano nyaka sani gintie kod moko ma bende koro poni nitie ng'ikruok to gibiro tero kuondego ka bende gintie kod geno ni ng'ikruok machal kod mae koro ok bi bedo. Ka kwayo maduong' bende kod gol ni oganda en ni mondo koro oganda obed kod kwe kendo wuog oko kendo koro gombulu e yiero bende biro ni kaunti ma Migori. Yiero ma idhi timni jogombulu maromo 469 kod 53 duto igeno ni dhi chopo mondo koro gombulu ka bende kuom kwan-ni maromo 34 gin mago mantie kuondego mag twech kata jela ma bende dhi mi thuolo mar gombulu e chenro machal koda mae. George, manaki nyalo pogonwa ni to kaunti ma Migori nigi kuonde chung' od bura maromo nade to mane maduong' mane matin to kod mago manyalo bede mathindo motenore kod wards mantiere kaunti no mondo mi waler ne joneno ni to kaunti ma Migori chalo nade ka wadhi e yiero. E kaunti ma Migori wantie kod kuonde chung' baro ma aboro machiel kuom gin Rongo, mar ariyo en Awendo, wan gi Uriri,
wan gi Suna East, wan gi Suna West, wan gi Nyatike, wan gi Kuria West kachiel kod Kuria East. Kabende Kuria West kabende Nyatike ma nyaka sani wan nitie kod kwan jogo ombulu mathoth e yiero machal kod mae. Kabende igeno ni e yiero ni oganda dhi wuok oko mane to kwan mathoth bende nyaka sani konisieni kipimo kod iga mar 2017 jogo mane nitiere list mane ogo ombulu ne gin ji maromo gana 388 kwan ni omedre nyaka sani koro wantiere kod ji maromo gana 469 kod 53. County ma Migori bende wantie kod wards duto maromo 40 kaka mawuoni kata kaka Suna West wantie kod wards 4 kaka wacho moting'o Rubaragana, oting'o Wiga, oting'o Wasimbete kachiel kod Wasetatu. Jojuma kuom miyowa lipot machal kod mano kotenore kod ikruok mantiere kaunti ma Migori. Janeno maro mano kanyo Jojuma ka entiere kaunti ma Migori. Miyowa ler ikruok mosetime kaunti no, chenro mar keyo gige luto ombulu osechakore kendo